Ke jo ibana na go tegno. Gima duong' Sharon manyako winjre. Party nyaka bed go duol. Majo moyiero. Party moral quality ma leadership magikelo. Iwinja. Ing'e tie gimoro ma jopiny osebedo go e Nyanza kae, makta gima party kia. To ng'ato sodi boreri ni piny kuchande. Tinde wan go jok moko miwinjo ka advocate mwamu wacho ni obiro minyonge moko matin. To dwa noring kama jakom nitie, to nukoro wane mwawuoyo. Kendo dhoge tek kabisa makama function man tieno to soma ko speaker. Wan wanga gumoro siya kuchilon makamu. You know, inyalo po kopo donjo ba ene mobede MCA. Kori ba ene ngama lich ma jakom no winjo. Tena ngama muomore ga mbele ji. You understand? Andi no anka kata kanyo governor rengo donjo. To mie kom rasanga kano donjo tiyo kode. And en ng'at ma kirango bitere kuma nyithindo matindo nitie. To nyithindo matindo mantie go ibro penje ndwa dongo nango. You understand? Nikech ng'ama koro onge wich kuoti gik motimo. Gima duong' ma ji nyaka puonjre. En ka gima speaker okang'e ni terms mage momiyo nikech ka winjo siasa mage goyo no en siasa mar region. To mane problem momako counties wa. Iwinja. Aja wacho kaka na jasiaya. Ino anga semoko nu majority leader ogunja ward. To semoko majority leader ma ogunja ward en ng'ama onge gimong'eyo. Odonjo mana ka jan kech kura. To nitie ng'at mana lego. Ma is an advocate. En ng'ama nyalo run parliamentary proceeding nicely. To kori weye ti yiero majority leader ma koni nikech en regional balance. That nonsense we should forget about it. Iwinja. Gima duong' kuom speaker maneno ka. Jogi kanyo ochwanyre. Kech wach ma yiero ni party okonego entertain anymore. Mokwongo party nyo nego kungo luonge MCS. Ni apart from bedo unu MCS, unga members mag ODM. Dona gisebedo gi romo dishi manyoro. No, romo mano nyoro koro gi romo under pressure. Party no ne obed ni so donjo. Bo Sifuna as the Secretary General bo the bo address gi concept mar gi mokwongo momiyo gin kanyo en ODM. To ka gin ODM to gin ga candidate mokoso ni Jasana